Kora mgajwanga terinya ke county ma Kisumu kama jodak e alwora ma Ombaka Kakola koro golo ywak ewi pek mar yudo chenro mag thieth kaluwore gi digni mar osiptal ma Ombaka dispensary ma pok ochako tiyo. Midhiero no kikore gi mano mar oula ma bende sando gi kinde ka kinde. Jafwambo marwa James Okoth tere kod leno koya county ma Kisumu. Kakola Ombaka humbe lach ahinya to ne weche mag oula ma kinde ka kinde. Oula mawang'e okolo kudho. Komwomo to kata od thieth be omwomogo. Wach ma jogweng' koro hum nono ni dobed kit gedo to koso. Kalure ni cho to chalo manoger gi jagedo mong'eyo sigana mar oula. Oula koro seduono. Kata kamano, kar thieth ma Ombaka dispensary pod olor. Kalure gi jogweng', kar thieth ma Ombaka dispensary ma bende gedo mare ne omuonyo omenda makore lach pok ne ochako tich. Weche mag thieth koro tek nikech akanya ka Ahero en 13 kilometers. To 13 kilometers gida wuok jatuo ka gi ndara marachni en tich matek nikech hospital ma wan go kani to nyaka ne yawe gi Professor Nyang'nyong'o en pok otiyo. Wada wacho ni hospital nungaro ka iri kendo waneno ka en building maber. To gimo konyo got koro ema ni koro wawuoche. En gima onyalo ng'iyo ni koro gernwa ot kanyo. Wat gima nya konyo kaka Kakola Ombaka to koro onge. Koro wasepenjore kaka wan joma CSPs matie Kakola Ombaka. Ber no wadwaro kendo no kelnwa. To koro matunda ne mondo waneno mana kokel dakteche, wanyalo neno mana kokel yedhi. Koro nyaka sani gima kama pok otimore. Magi e moko kuom midhiero magi kale e kinde magi manyo kony motenore gi weche thieth. Kata sani nyithindo tuo, joma dongo tuo, osiptal kidhi onge yath. Pesa titiyo go transport, siling 500 medwa golika nyaka Kadinda kata nyaka Bunde. Samoro ng'ato nigi tuo matek, mondo miya kode koni michob kode Ahero. Kao time kindara rach. To ka wan kode machiegni ka kowuok inyalo kada mating'e go kiti ichopo hospital. Jogweng' koro oriwo gi kiawa kapo ni lek mar neno jochiw thieth e kar thieth no ne chop kare. Ma e kwayo gi ni tend county no. Sani kadipo ni in gi iting'o miyo mapek idwa lawo da Ahero. Kanya ka Ahero en 10 km. Kitambo tundu kuno ohinyore. Ewa kwa serikal ka nyalore gilosnwa osiptani mondo ti. Kata obedo ni jopiny dwaro ni kar thieth ma Ombaka dispensary ochak tich, luoro pod nitie ni midhiero machielo to pod ritogi. Midhiero mar ohula ma kinde ka kinde kidek chungo kata rocho chenro mag thieth e osiptandni. Kalure gi chal mar gedo ma Ombaka dispensary, jopiny sieyo gedo mare kendo nyiso to ka gidwaro ni jogedo onuo gedo makamano ahinya to od thieth kaachiel gi mano mar kar dak mar jachiw thieth. Laktar Ojwang' Lucy en apisa majadito e migawo mar thieth. En ni nyaka placenta pit wager. Namba 2 en ni daktari nyaka wager ne chone. Kata kwa chako financial year ni ima en dwe mar 7. Kuom achiel kata 2 kuom jok mwabudhi ndikogo wadhi keto mondo chak thieth. Kata obedo ni kar thieth ma Ombaka dispensary to nose yangi higa achiel mokalo, osebidhore ni gedo mare karane pok orumo kendo biro chuno county mondo oritiko omenda mabiro ka koro geno nitie ni bang' tieko chenro mar ndiko jochiw thieth madhi nyime gi e sechegi, kar thieth ma Ombaka dispensary biro chako tich. James Okoth, Ramogi TV. Kora mgajwang' ripodno mar